Murenyi kwa RAMOGI geno nurio maber une wang sae chenro maro marang'ich welo wabiro iru ka indikan gi jaloko maro men Wilson Ochuka jakabuoch kobita mano ni Homa Bay County anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. Askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Yuaroko neno e kind gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod obila ka oseyo obila kuom temo thiro chenro mage. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti be compelled to publicly declare what their private interest is in the Portland's land. Jod bura ma Ukambani dwaro mondo non Kalonzo Musyoka kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti e wi lowo ma Mavoko. We got all the documents from the Ministry of Lands, Survey Department to support that this land is a public land. Yesisio yango ni giseduoko e lwet piny owacho lop chiro ma Kibuye kanyakla kod lope mamoko e bomano mane oyaki. Erokamano kuom keto RAMOGI TV ka dwaro winjo pachi 2-3-6-9 kaka inyalo yudo wachako weche mag somo nikech maendi be mbaka mobro goyo buch jopiny gi Akelo Misori men jagoro maduong' mar Kupet nikech Penj bende okayo. Gimomiyo en ni jokanyo mag riwruoge mag somo ka moting'o NAT, Kupet kachiel kod UASU koro koni budget mane ochwal ne somo maromo bilion 628.6 tin mokalo kaluwore ni okoromo luoro gi nengo mar ngima mosebedo ka idho. Kaka Judith Omondi lero, riwruoge gi ne twak e romo mane giloso e boma ma Nairobi kendo gidwa ni piny owacho omedo omenda mochwal ne sekta mar somo e pacho ka. Go public fund education. Romo ma okelo kanyakla riwruoge mag somo kama oting'o KNUT, Kupet kachiel kod UASU, ng'uro wuok ni omenda ma piny owacho chwalo ne sekta mar somo okoromo kendo winjo mede. Pepa iwacho ni wuoth sirkal biro gi 100% transition gi access to education. E theory nyithindo mang'eny onge pesa mag school fees e secondary kata e university. Sana mar university weno nyithindo mokalo ng'eny gi nie gweng' ma jofuambo koko manyo gi to golo wachgi to ginyal yudo somo. Pesa ni okorom, pesa ni ena drop chal ng'ama ng'ulo law e nam. County governments are funding national government functions. They're buying school buses, building halls, yet that money should be left for the ECDE sector. So we want all the money allocated for the ECD projects be left for the ECD and ECD alone. Riwruoge go bende koni kuonde tiegruok mamalo oselok kuonde ohala kendo bedo ni keto nengo mar somo kaluwore gi somo kata kos ma japuonjre timo osemiyo jopuonjre mawuok e anyuola ma ochando okoso yiero somo ma winjo gi tim. University education oloke ohala ma nyithindo mariek sani ok nyal yiero courses moko nikech giluor ging'iyo ni medicine kata pharmacy kata engineering en fees midwaro mare ni malo. Koro nyathi yiero course ma min gi kata wuon gi nyalo chulo. Mano ok onego bed ni timre kamano. Onego bed nyathi ka riek to oyiero course ma nyalo konyo oganda to nyalo konye. Ka en medicine kata engineering kaka notimre ndalo mane wuon Barak ndalo Tom Mboya gi Talo Gingo Dinga kane ka nyithindo tero America to tero Russia. Sani wachope karne kata e millennium moro ma ohala osetim gi wach education wach somo ni to sirikal koko tang to wadhi golo generation nyithindo mabiro bang'e gibedo nyithindo ma half baked nyithindo makia gimonego bed tim. Kaluwore gi dwaro mar KNUT, jopuonjre mag nasari owinjo chwal ne gi Sh5,000 ne japuonjre ka japuonjre ma opogore gi Sh1,170 ma ichwalo ne gi sani. Jopuonjre mag primary gidwaro mondo chwal ne gi Sh4,000 ne japuonjre ka japuonjre. Mag junior sekondar gi kwayo mondo med 7,000 e wi 15,000 ma ichiwo sani. Ka sekondar mamalo to gidwaro mondo chwal ne gi Sh35,000 higa ka higa ne japuonjre ka japuonjre. Government should spend at least 30% from the current 20% of the national budget, or at least 10% from the current 6% of the GDP on education. There should be a public dialogue on the Presidential Working Party on education reforms in Kenya report, especially with regard to funding, privatization,
and commercialization of education with the recommendation based on professionals in education planning and administration. Paro magichoko kawuono duto gichano chwalo ne piny owacho mamalo mondo lokruoge obedi omenda ma ichwalo ne sekta mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jood bura mag Kenya Kwanza okone tendo kwach kich mondo ket jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kod Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti etago maliet mar fulo kaponi gin kod wach mora mora elo Mama Voko masani dare ji e county Mama Chakos. Magi timore kinde ma jood bura Mama Voko ma Patrick Makau ne ochope log tich mar DCI kendo ndiko dhoge. Walter Nyambaga miwaler. Kotelege kod jood bura Mwala Vincent Musau. Jood bura moyiengore korka Kenya Kwanza konyo gai maro kwach kich Mohamed Amin mondo thung jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kod Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti mondo gol chung margi e wilo makelo liet Mavoko. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti and other leaders be compelled to publicly declare what their private interest, and I want you to mark the word private interest, not public interest, is in the Portland's land. They should also be investigated on how much land has been allocated to them. Jood bura go kotingo Mwengi Mutusi, Oseyo Kalonzo, Wavinya Ndeti kod moko kuom jood bura mag Wiper Party kagitudo gi kod bedo ngoke mag lope kaka yoro yuto kisiasa. Tuuliza watu wetu wa Wiper tuache ubunwasi, ni wachache wawili watatu wameiba na tunawajua. Kama umekuwa ukiletewa pesa ya kufanya kampeni kutoka kwa mashamba ya Portland, ndugu yangu, declare your interest. Useme hawa wamekuwa wakiuza hizi mashamba wananiletea pesa kufanya kampeni. Mimi naitwa fulani fulani kutoka Sikuru. Kata kamano, jood bura mag Wiper Party okwero motegno kweth Kenya Kwanza niowe mieno Kalonzo kod chilo Mama Voko kagikone jatelo no ler kapamba muko mag ute Mama Voko. And therefore I want to tell in the strongest terms possible the Kenya Kwanza members of parliament that they have no business dragging Stephen Kalonzo Musyoka into demolitions of Mavoko houses orchestrated by their government. Jood bura mag Azimiogo udum kod Kenya Kwanza kagikoni Kenya Kwanza oseywayo ng'ich bang' fwenyo ni Kalonzo Musyoka nyalo bedo jating' ndai mar Azimio 2027. Kalonzo is a born-again Christian. He's an honest man. He has been in government for over 30 years. He has never been involved with any single scandal. I'm aware you are scared of the ongoing conversation about the presidency and endorsement of Kalonzo Musyoka for 2027. Let's not politicize this issue. Instead, sympathize with those who have lost properties, houses, etc. Our party leader, Dr. Kalonzo Musyoka, is clean. Magitimore kinde ma jaod bura Mama Voko Patrick Makau ne ochopo nyimo kwach kiche log tich mar DCI kendo ndiko dhoge wi muko mag ute to kodaro ji e kar chung od bura Mama Voko. I want to tell you I'm a very bitter person. Not because you put me on the headlines, but with this, which is even an allegation, it's an investigation. You are already crucifying me. Jatelo konyo biro dhi nyime kosiro jodak makoro ninde oke koyo kata bed ni se kamano. I went with my colleagues. We were to give food, and that's the time you saw me being tear gassed. Even that one by itself, as a people's representative, was disrespectful enough. They should have let me understand the cause of the demolitions, how we can help the victims. Ekinde ma josiasa medo ndhedhore ka moko biwo seyo ewi jowetegi ni ng'ano mondo okaw ting' e daro ji e lo Mama Voko, penjo maduong' en ni to ng'ano mabiro reso jodak ma seche moko dong' kaneno nyalija ka kuonde kata mana kar jot, ute mag kanisa to kendo sikunde bende sani koro ginyal chope. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Lere mar od bura, Nairobi. Kwa kanyo ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka endi EACC ochiwo siem ne joyak lope piny owacho e kaunti ma Kisumo bang' duoko lop chiro ma Kibuye e lwet tend kaunti no. Kaka James Okoth lero, okwa jopiny bende mondo onyuak lwedo
e lwenj mag kedo gi mibadhi e kaunti no. Ahinya to apaya e kinde maduol no pod dhi nyime gitimo nonro e wi lope mamoko ma dipo ka tie kaka ywaki. Mano e kaka jo ohala e chiro ma Kibuye ne onyiso morgi bang' duol makedo gi weche mibadhi e pacho ka EACC duoko lop chiro no e lwet tend kaunti ma Kisumu. Duol mar EACC noyudo ywak koa kuom tend kaunti ma Kisumu tarik 16 dwe mar 2 higani ni nitie jal moro mabuogo daro jo ohala e chiro ma Kibuye poni tend kaunti no okomiye omenda maromo bilion 7 ma pes Kenya. Kata kamano, bang' timo nonro, EACC noyudo ni jalno manyinge oseangore kaka John Oyare Oyeko noyako lono. This individual, he wants the county government to pay him a whopping 7 billion shillings, claiming that this land belongs to him. So EACC, when we got this information, we did our background research, and we established that this market has actually been grabbed. EACC bende osingo ni gibiro duoko lope tend kaunti ma Kisumu mapod ni e lwet achudhe kochiwo siem ni jogo duto mibiro yud gi ketho mar yako lope piny owacho. Paro manosir gi tend kaunti no ma bende osingo mar tiyo machiegni gi piny owacho mamalo eneno ni okawo okang' mar chik ni joyak mwandu piny owacho. He needs also to rein on fellows approving buildings on public land. When you approve a building on public land, when you approve a building on a sewer line, when you approve a building on a market, you are messing up that city. And you have no moral authority to occupy public office. With the help of EACC and the National Land Commission, we shall fearlessly and mercilessly crack down on the land barons. Cartels and brokers must surrender before we go for them. There are county government houses in this town. We are going to go file also a recovery suit. The industrial park of Kisumu, most of it has also been grabbed. School land in this county, it has also been grabbed. We have road reserve, whereby people have got titles that they acquired them illegally. E kinde no bende, tend EACC okwayo oganda mondo onywak lwedo lwenj thiro mibadhi e pacho ka, kendo chiwo siem ne obila mag apaya, kowacho ni thothne giloko apaya kuonde choko pes mibadhi. So let us work. We are not against anybody, but we cannot allow traffic police roadblocks to be turned into traffic police toll station. E kaunti ma Kisumu, EACC bende oseduoko mwandu moko e lwet piny owacho, kama oting'o Taifa Park manengone romo milion 500, mwandu doho manengogi romo milion 940 kod lope moheo 20 mag duol mar reru kata Kenya Railways Corporation. James Okoth, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo pinje mosedongore mondo jiwo kenge mag keto mwandu ahinya majiwo lony manyasani e pinje Afrika. Kano lose romo mar 3 mag pinje boma ma Beijing mano piny China, jatend piny okoni lony manyasani biro ting'o malo yuto mag pinje Afrika manyaka sani ochung'e atamalo 4.5. E kinde romo no, jatend piny William Ruto noketo ayanga okenge ma piny owacho mare oseketo mag neno ni ohala ma itimo e mbui ojiw kendo kijiwo yuto ma joma tiyo thuru ka. The transformational impact of the digital economy is tremendous. By facilitating innovation, research, and development, it has sustained the acceleration of technological transformation to such an extent that absolute paradigm shifts have become normalized punctuations to the global rhythm of change and growth. In only a few decades, we have seen the hopeful beginnings of basic computer programming, as well as the latest advances in artificial intelligence and other cutting-edge technologies. The digital economy has disrupted the traditional economy, reorganized many of its sectors, and abolished others while introducing new ones. It has redefined knowledge, education,
information and entertainment as goods and services, whilst questioning our assumptions about capital, work, leisure, and productivity. Jochiw thieth ma pacho ka endi okwa mondo bed jomoriere e tijegi ka ijiwo mondo gibende gidonje orak mar tich gi piny owacho. Magi oyangi odiochieng' mar adek e romo mar UHC matimore kaunti ma Kericho, ka bende idwaro mondo med tiego jochiw thieth ma pacho ka endi. Jotelo kod jochiw thieth ne oyango andika e wi chenro mag jochiw thieth ma pacho ka majiwo bero sekta no endo. Yes, there are issues around contracts of staff, and then there are issues about Let's appreciate them one more time. Having said that, let us stop corruption. Let us not be selling drugs. Let us not even be segregating and, discriminating. People have lined up, you are coming to call number 5, and yet number 1 has sat for 1 hour. You cannot be the doctor who comes and hangs your dust coat. And when patients are coming to queue, you are nowhere to be seen. And at the end of the day, you expect a reward. It doesn't happen. It will not happen as we move forward. before we hire other people, can we ensure that these people whom the country invested in, we are able to deploy them, work with them, and then create space for us to be able to train other people. Okay, kwa dala mar Kericho wadhia ni yuyo moro machuo kwa dogo to podwan giche menyin mobro kelo iri ka endi ang'ich welo ben mana oro otegi 2 3 auchiel nono obro somo moko kuom gi bang' dakika matin. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case huku kuna niamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akoyi ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Dhiang' man kae gin dhiang' ma variety miluongo ni Freshian. Freshian en variety magolo chak mang'eny, to kalure gi pitho maber, kimiyo gi chiemo maber, to onyalo golo ni chak mopoto. Joma kawo ga chak mang'eny gin joloso yogurt matimo value addition kata jo mala. E yogurt, achako uso yogurt tin mar 40 up to 120 en liter.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Inuwacha ngono? Nuki mi wacho no? Betu, lingane kanyo. Ino chiemo nikech wuon gi makelo pesa ka. Amrita donjie pio. Asewacho ni donjie. KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedi in kod tuo mar kansa, ok onyiso ni ong'adi buch tho. Oteni okeli kod Royal Media Services. We care. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Gavana Mameru Kawira Mwangaza owe thuolo bang' weche wuok ni ne omake kinde mane ochiwo kony ne familia moro e gweng' mar Ruiga mane kar chung' od bura ma Imenti Central. Kawira tipo ne omako ka en e nyamburko mar obila, to kata kamano obila to kwedo wach mar meko mar gavana no. George Bati Mioler. E nyasi ma gavana Mameru Kawira Mwangaza koni ne en mar pogo dher chak ne familia moro e gweng' mar Ruiga Imenti Central kane pok obila opore ka gidwaro ng'eyo gima ne timore. Maling'ling wacho ni donjo mar obila kanyo ne owang'o i jadolo Mwangaza mano chako wuoth ndeme kendo thurore nyaka i nyamburko mar obila. Bang'e ne owuok kendo twak gi jofwambo ka otemo keto ayanga gima notimore. Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu. Askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani. Kata kamano pok oyangore hie gima ne otimore kaluwore ni kinde mane owuoyo kod obila. Weche mawuok nyiso ni obila ne otimo both e meko mare. Kama sijafanya makosa, umenikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Nani alitumana nikujiwe? Madam Governor. It was just ilikuwa nakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Obila kokale andika magikete mbui okwedo weche ni ne gimako gavana Mwangaza. Kata kamano gavana Mwangaza okwedo wachno ka odwaro mondo tim nonro mapiyo. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. E dwe mar 9 higani jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki ne ogolo siem ne gavana Mwangaza e wi chenro mar Okolea ma osebedo kotayo e kaunti no. Bang' tungni ne wuok e achiel kuom rombe gavana no, tungni manoweyo kamoko kuom jopiny oyudo hinyruok kendo kelo ich wang' manomiyo jopiny owang'o godhro kendo yang'o dhiang' mane Kawira chano tero ne familia moro. Nimeona kwa vyombo vya habari
kuna watu sijui wamepanga mkutano wengine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Bang' siem mane jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo, gavana Mwangaza ne ochungo chenro mar okolea kendo dhi nyime kod chiwo mage owuon ne familia gino ma ikoni ne omiyo obila ochopo mondo giyang ka bende dibed ni en chenro no manosekume modhi godo nyime. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni komiti od bura marango weche mag keto mwandu keto jata tije maduong' ka NHIF Elijah Wachira e orindi maliet e wi mibadhi mar lo eka 9.2 mar NHIF mano nyiewo kod omenda maromo milion 93. Jakom komitino Emmanuel Wangwe kod jaod bura Mandhiwa Martin Owino owuok mager ka dwaro ng'eyo gimomiyo kambi mar Crown Freight bende ng'ur ni lobno en margi. Jata tije Elijah Wachira kata kamano ne ogo bade piny e wi moko kuom obok mane janon buge omenda mag piny owacho pod ok oyango ne makare kaluwore ni en wuon to en mana kod juma achiel kende nyaka njo mak lemono. How much return on investment would you have gotten from that 1.4 billion? Give us the amount we've lost as a country by virtue of that decision of the management. There were money in the account the board wanted to spend. So they decided to buy lifts, which is costing the money in the account. Eventually, once the money was somewhere there, they realized that these lifts are not important, but now we have the money. If you say you own it, I will really pray for you, because you are owning what you don't know. So your request is good, but just for future deliberations, please verify them and own them. And if you don't put them here, because these are public documents and may really get you to another corner which you don't need. The National Land Commission indeed notified NHIF of the inquiry as mandated under Section 6 of the National Land Commission Act. NHIF attended the inquiry on 15 June 2017 and made its submissions before the Commission. Doho ma Nairobi oyie kwayo mar jomin bura mar tweyo kuom ndalo moko aberio achich e nek mar apisa Eric Maigo mane en jarit pesa e kar thieth mar Nairobi Hospital. Jomin bura ne owacho ni gidwaro thuolo ma ochwalore mar tieko nonro. Apisas lero ni pod gin gi nonro mar ng'injo mag remo mane oyudore e od mosenindo Maigo kaachiel kod rango tipo mag wang' dede mong'ere kaka CCTV. Hika chijno poko yangi kata obedo ni jomin bura to ne wacho ni osechopo higni 18. Bura no koro ibiro winje doho tarik 25 dwe mwantiere ni. Brian Mwenda ma en achich mar okil ma bandia oyud kod ketho 6 mamoko kuomgi en wacho weche ma miriambo kod loso barup tich ma bandia. Kata kamano Mwenda to ne okwedo e mbele jang'ad bura maduong' Lucas Onyina ni en onge ketho mora mora. Wachore ni Mwenda osebedo ka wacho ni barupe mar tich mar higa 2023 ne ochiw kod jagoro maduong' mar od bura. Okinde ma ochung'ne kaka kotelnegi kod John Haminwa kaachiel kod Danstan Omari mane okwedo bedo mar LSK e doho sama yalo dhi mbele ka bende jomin bura ne otamore kwayo margi mar golo Mwenda e twech kod rambon. Komiti maketo ikruok ma otelo ne koth mar El Nino e kaunti ma Migori ukone oganda ne obedo kod ritruok makare ne kodhno manyalo kelo masira samora mora. George Juma miwaler. Ikruok ma otel ne koth mar El Nino ma igene pacho kae sasaya dhi nyime e kaunti ma Migori. Ikruok ni dhi nyime e seche moko kuom oganda e kaunti ma Migori to enye mago eko moukonyo bende pies bedo kapong' e kinde ka kinde koro dak kod kibaji kawe kod kodhni. Manyalo kelo chandruoge machalo thoe, gik moko nyalo dhi nikech mwaseneno nyadi modhuro kata ka ok El Nino kende ka koth obiro madongo to miyo ji ute ji dhi, gige ji dhi, ji tho and kata ohala bende ok bed maber.
Kod wayar mar nyiso jowa mondo gikaw precautions. Kamiti ma ochune keto ikruok ma otone kodni mar El Nino e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kenge ma opogore opoge ma oting'o yango jogo madek yud midhiero ka otende kod kodni mar El Nino. Kuonde goldi mikunye goldi ma sienyorega kendo mukore sama disaster nitie. Koro mago wan go Isuna East ka chakre ire mar Nyarongi, wan gi kuonde ma along River Migori, along Nyasare, kendo wan gi foot bridges mang'eny kaka ma connect Nyamanga to go Chingorwa. Lipot mogol kod kamiti ni yango ni mier maromo gana 40 dek yud midhiero ma ikelo kod kodhi mar El Nino ka kwan maduong' wuok e subkono manyatike. West wan gi ji 3,987 e Uriri sub county. Kwa ng'iyo gwenge te Uriri will be heavily affected ke Uriri wan gi ji 6,057 ike wadhi bedo gi karibu ji 20,000 magini dhi hinya e gwenge mopogore opogore along the beaches. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kuonde kunyo mula kod kuonde mapiyo ulos bedo kapong'o higa ka higa gin mago magidhi nyime kod keto ikruok mar kare mar neno ni koth mar El Nino ok ohinyo ganda. Emergency evacuation centers waloso e idadi manyisi chande waikogi kendo sani wan e the process mar preparing. Wakaw urokang' mondo wabed motang'. Sirikal nyalo konyo ndio kendo watemo konyo kendo teams wa ready ndio, but samoro kidek ahinya to sirikal nyalo chopo kuma intie kama sira osetimore to mano gima ok wadwar. Lipot mawuok kuom migawo ma ochung' ne kedo kod midhierogo mag apoya kaachiel kod aluora e kaunti ma Migori yango ni kwan nyithindo maromo 3 osewito ngimagi kawe kod medruok mar pi e aora mar Kuja e subkono manyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ondonja ni weche mag ohala ni jatend migawo mar pur Mithika Linturi kawuono sidha yanga wuodh mbolea maromo tan 47,000 kowuok e wath ma Mombasa kichwalo ne jopur matende gwenge mopogore opogore pacho ka India mangima. Kane olose wath ma Mombasa kuma ne oromo ne meli mane okelo mbolea no kowuok e piny mar Russia. Linturi koni en geno margi ni jopur biro tiyo gi mbolea no e puothe mar jiwo keyo makare kendo rakore gi midhiero mar kech mosebedo ka okwako pacho ka India. Mbolea no mabende romo gunde 956 mag kilo 50 mokele pacho ka gi KTDA en mana bath tan 92,000 monego beni duto chope pacho ka India dwe manyien. The payment, you realize that we were able to do a net payout of around 44.4 billion or around there, which is an increase by around 8 billion from last year. So we want to ensure that this year we are able to increase the production. We are also able to increase productivity. There is a correlation between productivity and the application of fertilizer. So I'm asking the farmers to double their efforts this year, apply more fertilizer, because we will be able to get more of our green leaf from our small farms because of application of greater quantity of fertilizer. So we are selling fertilizer at 2,500. So I'm asking our maize farmers, our rice farmers to take advantage of this initiative. Dhiang' man kae gin dhiang' ma variety miluongo ni Freshian. Freshian en variety magolo chak mang'eny, to kalure gi pitho maber, kimiyo gi chiemo maber, to onyalo golo ni chak mopoto. Nunua KPLC tokens, Villa charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation, kachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Wadonjane weche mag tuke ni jotugo mag golf maromo 200 biro yuoro e tuke mag KCB East Africa Golf Tour Kigali Golf Course giko dira ni jotugo maraga kod mago manigi lony dhi yuoro e tuke ma dhi chakore sa 12 kogwen. Anolose wach mar kamano kapten mar Kigali Golf Club Andrew Kulayige nowacho ni giikore mar bago tukego, kowacho ni tukego dhi miyo Kigali uma kaka boma mowinjore gi bago tuke ma rang'iny mamalo. Hai mane ka molore chenro marwa mar ang'ich welo wabro duogo kendo saa 3 ka Nyasaye oyie to wabro go mbaka gi Akelo Misori men jagoro maduong' Kupet gimomiyo gi ywak ni pesa ma oketnegi mar somo bilion 628.6 okoromo chenro mar somo. To seche ma giwacho kamano no to penj okayo. Juma manyien penj chakore. Koro wabro winjore to be nitiere ikruok makare koso nitiere wach moro. To be nyocha put moro mancho ket madundo no yango ni nitiere kaka penj maiga makalo ne nigi kuo. Koro wabro penjogi ni to gibro timo nang'o mondo wach mar kuo mar penj kik bedi. Rano ka 2 3 6 0 uro ote maruka
Ramogi TV Trevor imore Ruto nigi kizungu mingi maonge olemo. Ane inikan Karen, ma Benta Charles, Musnanya Mera Emily Olang kaen utajo manombeta. Erokamano ahinya. Ramogi TV maendi Dan Njoga ka wuok Chiga. An kaka neno ka kaka piny dhini, there's going to be nothing like free health. The government is in need of money to an extent that they're even taxing Huduma system. Jio ikrene chulo thieth. Ramogi TV ma Tobias Akande wuoda Sego Kanyada. Aneno Ramogi TV kan Mombasa kod osiep wuodi Kanyimach Harun Mumbo. Erokamano ahinya. Ramogi TV puoch gi pak ne gavana ma Kisumo County Professor Anyang' Nyong'o kuom kedo gi mibadhi kapok odhi mabor. Ma Fred Osuru kentir Dandora Phase 2. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kama kamolore chenro wan mar rangi chwelo bro duogo kendo saa 3 ka Nyasaye oyie. Wilson Ochuka Jakaboch Kobita Omabay County ene jaloko marwa. Anto nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa.